Nikech wantiere kod sigana ma biro mori e Gin Kanye Kwara Moi kaka juma ka juma. Wakelo ni chenro mar Gin Kanye. Kawuono wakelo ni sigana mar Jemila Mohamed mong'ere gi nying mar Anyango Ndiga Ber Kikwa. Anyango Ndiga ne otiyo kaka kansila machon ma Nyatike e bwo loch mar KANU kuom thuolo malach. Oyangore kod siro somo kod konyo ji e pek ma ka kod kacha. Tende bende mane opog e piny monyuolo Makalda Kanyarwanda, East Kadem, Mihuru, Karungu e kind mamoko. Jata chenro ni Walter Nyambaga miyowa sigana mar Anyango Ber Kikwa. E gwenge mag Makalda e Nyatike kaunti ma Migori, wanie dala jasiasa marahuma mamiyo Jemila Mohamed, ong'ere kod nying mar Anyango Ndiga kata Ber Kikwa. Nyinga Jamila Mohamed. To niluonga ni Anyango Ber Kikwa mbese mon mabeyo. E higa mar 1994, e kar dweno mag keyo, Anyango nonyuol kendo chako sombe. Nonyuola higa 44 dwe mar 11. Asomo kamoro ni Madiany. To ok asomo ahinya. Agik e klas 7 e kape machon. Anyango nochako tije e kambi mar Kopa, kambi mane tero mwandu e piny libamba ma Uganda. Kapok achako siasa, natiyo kamoro ni Kopa Hill ka. Nyatike mone ne ndiko, ne twang'o gimoro ni kopa mane dhi Jinja. Nitero gi e meli mioro to gidhi Uganda. Koro idwaro dhako mong'e somo. Koro wabiro mon 7. Watimo interview. Nokawa. Koro kanyo atiye higni 2. To koro ne an ma jo ohala, an me duka. Okoni wuon pargi ne osiep jal moro mane PC moyangore kod nying mar Bore ma gikone to ne ochako ywaye mondo odonji e siasa. Koro nitie ng'at moro ne nie NPC Bore, akia ni pod itin. Koro Bore ni mobukre nodwaro ni mondo adonji e siasa. Kaluwore kod osiep mane nie kinde kod Sob wuod Oranga ma jakadem mane seche moko ne kano dhok mag bucha ne wuon pargi mane owuok e piny libamba ma Tanzania ne omiyo siasa medo tedore e chunye kendo kod familia mare. Koro ne nitie jamoko moro ok ang'eyo kiwinjo Sob wuod Oranga. Sob wuod Oranga winjo. Koro Sob wuod Oranga ni ka gibiro e rally to okwongo obiro madho chae e odwa ka duka na ne ni kama duong' ahinya. Mzee be kane dhoge oa Tanganyika nikech noneko ga dhok 13 e odiochieng'. To dhoge nego yweyo ka sobu koro ka kiny ikelo. Koro bore ni kowacho wachno japiny in to dwa rwaka nang'o? Adhana adhana ni endi. Orwaka nade? Nodwa ni mondo ichung', jok moko donge chokre e dhodu kacha. Nie. Takoni e joko to nyocha anenogi to gicha to ok dak anyal jaduong' an dang' ok achung' an akia kata jopinyno. Apilo oleng'ore ma oyiere e higa mar 1983 kaka kansila ma miyo. Kata kamano, weche ne ochomo Nyandema. Higa mokwongo yiera godo mokwongo ne en 83. Kaka? Higa moloke e sirkal cha. Okay. Ne wachung' ji 9. Koro wachung' gi ng'at moro mane riek ahinya nosodo ne en ni jakamgudho nodak Mihuru nojamoko ahinya en be. Koro kosekwan kucha naloyo to miyo ng'at moro noriga konywa siling 40. Ema owigo miyo wege nomiye. Wego go ni wuon olang'. Kowigo osemiye to dwokruok ni kura moko kwany 2 mane olwar piny mosodo loyago. Koro aduogo wach ni osodo loya. Koro achako achung'. Chak ichung' kendo. Koro kachung' wachung' kata kosodo ni koro aloyo mang'eny kabisa. Loch mare ne omiyo jok mane ochung' kode kaka Omuga Adendi, Okong'o Osindi, Sub wuod Oranga ochako miye sir bang' nyago gi aduwa e yiero. Koro kaloyo wachung' gi Kakoth, achung' gi retired chief Olongo go apar ing'eye. Achung' kod japuonj moro bende nokong'o Osindi. Nachung' gi ji mang'eny, achung' kata gi Sobu no. Sobu Okong'o Osindi nyang' jadimo. Mano be nachung' godo. Koro achung' go Omuga Adendi. Nachung' gi joma tek tek ahinya. Naloyo gi kura 80,000. Kaluwore kod tiende to kod kaka ne otudre kod jopiny, Umbe ne ochako nya, omiyo yugi wuon Ogango ma kindeno ne PC mane chuny Moi ne ogwele mondo gibedie kod twak ni Moi ne dwaro mondo ogo kode mbaka. Koro Oyugi luonga. Uno gango. To Oyugi to luonga nade to an ok ang'eyo Oyugi. Kaka ne ko ang'eye. Ng'i noluonge. Ogona ma mtoka. Adhi ayudo ka ji opong'o ode kabisa. Owuoyo koda. Kona ni in e Jamila yie ni kona ni onge wach. Bira Nairobi. Kiny kiny bi Nairobi. Adwaro ni mondo kiny udog udog dala South Nyanza, dala ne waduogo kani South Nyanza. To adwa ni dhi saa 3 umadh chai ka Moi gi Moi. Moi dwari. Moi dwara. Oyugi ne ne ng'ama lich omera. Oyugi ne lich maloyo kata Moi. Bola kore liet oda doda. Ng'ama lich ma Oyugi noora ka Moi. Wadhi ga ke chieng'. Koro Moi okona ni mama. Kata kaluonge ni mama kik ine marach. Ni ok iromo nyuola. In gi nying maduong' mar mama. Ere kaka iloyo kura gi nikech kura gi pok awinjo kansila mobiro godo ka. Akone nanyar pinyno, jaoda be ne onge gi nyathi to othoro puonjo nyithind pinyno sana. Adwa riembo Otieno. Abiro biro e puotha ma Kilgoris, tadhi nindo koyugi tariembo Otieno. Akech ineno nade? Akech kone ni jaduong' koro an dang' ane ang'o gimiseneno in e ng'ama ng'ongo. In e jatend ji. Mano Otieno Dalmas. Otieno Dalmas midwa riembi to Otieno minister. Anyango Ndiga paro malong'o kaka twak mare kod Mzee Moi nomiyo Otieno Dalmas ne otony kendo mi ne ok oriembe tich e kaka jatend migawo e sirikal mar Moi. To oriembe koro Yugi ok dware ka wan wakia gima timore. Koro Otieno ni be ema ang'eyo. Ng'ino Yugi ni to nakia. Otieno ema ang'eyo kaka jasiasa. Koro Yugi ni temo tera ka. Koro penjo jo kaka iseduoke to penjo Nyango ni kansila ineno nade? To Nyango kone ni riembe. Koro penja ni mama. Ang'e ni in dhako malong'o kendo maratego. Kendo modimbre ahinya. Adwa penji wach moro kata iwachna adierani. Dang' iyie wachona adierani? Ayiene mayom yom aluoro president. To wachona ni wach mawachono tiwinjo to ayiene ni awinjo jaduong' to ineno nade? Akoni jaduong' an ok asomo, asomo matin moroma konyora. To be pok apango kamoro amora. Chung'ni emomiyo awuok oko. To koro kata kawacho ni gimoro, ting'e karach to iwena aweya nawacho ni kaka dhako. Jogi gin jothuru ang'eyogi. Otieno Aluoch polo noloyo. Oyugi ema nomayo Aluoch kamiye. To Otieno sani en minista. To wacho ni ok ayie gi joma chuo. Mama to nyisa adierane. Omiyowa kit kaka ne KANU ne chalo e kindeno kod teko mane entiere godo. Chama mar KANU ne sirkal. Kendo Moi ne president kamili ok kaka president matinde anenogi. An ema abedo kansila mamiyo e South Nyanza kapok ng'ato obedo. Asiyo koro biro bedo mbunge. Asiyo to nokwongona noduong'na. Lakini obiro bedo mbunge kasedhi. To Biwott ne nigi power kabisa. Koro ne wan jo KANU niyierowa koseyier ng'ato tichako iyiero jok marito KANU. To ere kaka nying mar Ber Kikwa nobiro? Nying mar Ber Kikwa ni. Yes. Ndalo mokwongo najaber ahinya kaminena ni. To To naluongora ni ber kikwa, nyingno nachakorago. Ji koro luonga aluonga kode ber kikwa, ber kikwa, kaeto nyinga odhi olal. Adong' ma gi nying mar Anyango ber kikwa no. E nyinga ma ji ong'eya godo. Se nonyiewna ndiga mar mine. Adhi adhiya gi ndiga to mtoka giri go bende ne luwo bang'a kamoro be mtoka otelo. An aringo aringa gi ndiga. Kaeto koro luonga ni Anyango ndiga. Koro ndiga no nene nyinga. Koro nyithindo kawuotho nyaka wuoth gi tam tam mamiyo nyithindo. Koro giluonga ni ndiga, ndiga. Koro ndiga ne nyinga. Olernwa dongruok mane okelo e kindeno kaka jatelo ma South Nyanza mamiyo. Dongruok mane amorgo e chunya, security nene akonyo godo jopiny ahinya. Nikech kata polise mane chando ji e kopa ka, koro ne ok chand ji nikech namako sirkal maduong'. Kata kane askeche oa Tanganyika gilawo yiedhi, gilawo nyaka Miuru. Anyango leronwa kit kaka ne otieko lweny mane dhi nyime e kind Kadem kod Kaler e higni machien kane ipogo piny. To ka koth omoko gi Kaler kore ni kombe kombe wuogo kora bala tieko dhowa kadhi tayudo chola. Apenje Mijumba ang'o matimore ang'o marach? To okona ni Anyango atho athoya kore ka Kaler kawo lopwa. Apenje ni Mijumbe to koro in ere kaka ng'ama ng'ongo inyalo gowi? Idwa ni mondo ji onegre? Ji to negore. To an be goma agoma gi masara adhi ire aji. Adhi akoni DC. An bende akone aji ni Kaler Lokesen ema adwa ni mondo idhi ichiwna chik ni Kaler nyaka bed ma Kaler Lokesen. Mana kaka riwo nyuolo mana riwo, to ngau bende nyuolo mana ngau, to kata nyakech bende nyuolo mana nyakech. Anyango Ndiga onyuolo jasiasa Fatuma Mohamed ma en jaod bura ma Migori County mong'ere kod Full Network. Nyathina ni ka mond ka koth onindo ka asewe kansila nikech naterogi kaka Moi gi gi erie. Koro gibiro gilemo alema sama gidwaro. Nyathina ni eka oa e klas ariyo odhi e klas adek. To odhi okone jatich ni ted chae moko chae oremo welo kata chae koro eka watene pok gimadho. To dhakono be tedo chae to kelo. To gitelo chae to chae koro eka wakelo pok wamadho. Ni nyathini emokona. Ng'ama okoni ni mondo idhi ikone jogo oted chae ni an bende an be akelo chae. An be adwa ni owera kaka iwero mama ni. Okoni e yiero mar Fatuma Network mokwongo kaka nyathine ne ok omor kod dwoko kendo notemo jiwe mondo owere kod siasa. E kata kamano Fatuma ne full network mare koro sechego ne osebedo full ma ok dog chien. To ndike airport kacho tike dweche adek kende. To kan mama no kadwa tich an adhi chung'. To nyathi mathin dang' ichung' nade? Koro gima noketho chung' ne mokwongo ni gichung' gi gati. Koro Raila be kanene to nene ka en nyathi adieri. Ing'e ni Raila ong'eya. To ong'eya mana jakanu ma ng'at moyi. To ok ong'e ni an min nyathine. Koro chunyi mor ga kendo. Koro chunya ne ok mor. Kochako to ne chunya ok mor. Nanene an be naneno thin. Ng'ini noloyo. Momaye omaya ma josiasa ohero ni. Kaeto koro oyudo. Koro ji ema koro wacho awacha ni koro to watero Fatuma udagi uyie utim nade kata Raila oyie. Koro nyaka amor go nikech osedhi e telo. Nyakwar Ramogi, erokamano kuom bedo kode chakruok nyaka giko. Jata chenro mari kuom thuolo duto ne en Walter Nyambaga wuod Koweru, thuon ka ji dhi kendo ka ji duogo. Oriti masani. Erokamano Walter Nyambaga kuom miyo sigana.